timre ka wachamo ring'o mang'eny ma samoro hingo kata mana lot kaka iwacho? Gihero wacho ni too much of anything is not dangerous. Good, it's dangerous, yes. Kata too much of ring'o no oken maber nikech ani yud kichamo ring'o digestion takes place very slowly compared to ngat machamo alode digestion takes place so fast, so you don't dendi cow minerals maber idendi. Lakini gik moko kaka ring'o type different ma ring'o idendi ichamo gi karachiel koro digestion dhi take place slowly. You don't ani get ani yudre gi symptoms kaka choni dhi bedo matek, ibedo gi gas mang'eny, ibedo gi mano in constipation, ibedo gi gas mang'eny, ibedo gi indigestion, koro iyudo ni ikelo chandruok moko Mano en adier nikech kinde ka kinde mana ka ng'ato chamo ring'o mang'eny ahinya mago ma bendo bul. Ineno ka ng'ato koro nitie kara mana gi pek mano mar dhi e cho. Mano koro sing'so kaka san nego bed ni bedo. Koro nyaka ronga jwang'e kinde ma bende koro samoro ibiro bedo kichamo ring'o, bed gweno, nyaka ring gweno be koro nika bende kik wacham mang'eny. Nikech wang'e ni mai. Nitiere kanyo lakini wawacho ni kata kiketo gi watem ni inyalo dhi round 1 round 2 round 3 ni sawa onge shida lakini wa make sure ni wan galode kanyo nikech alode go bro konyowa kaka digestion dhi take place kata kidwa ni enjoy meal ni no just make sure at least in gi alode kanyo ani chiem maber moloyo ng'at mo keta ring'o te kanyo. Ero kama nya Maryleila mano koro senyiso kaka sana manego bedni kaka watoko kaka nego bedni waketo chiemo e sana.